Erokamano Justice kuom lipot nogo. Bende weche mamoko madwa tenore koda kamago to gin mag tuke. Bende en ni skundno man ma yawuoyi man ma St. Mary's Yala obedo joloch e piemgo mago mag tugo mag adhula ma Siaya County, tugo ma bende nobagi kind kanyo koda St. Mary's Nyagondo kama ne gichwado gonda 3-0. Tugo ma bende nochwal e skund yawuoyi man ma Maseno bang' chochne bedo e kama bende tugono ne dhi nyime kaunti ma Siaya. Justice Adoyo medo walere wacho nogo. Mor kod ilo motamre gi nodno koro ne okwako chuny nyithind jotugo goeko mag St. Mary's School Yala ma bende wuok Siaya County ma kinde mang'eny oheroga ni luongogi ni The Black Saints. Maendi dobiro bang' ka jotug adhula goeko mag St. Mary's School Yala koro ne oland joloch e piem noero mar atipo final ma bende ne obagi odiochieng' ma kawuono e skund yawuoyi noero ma Maseno, Kisumu e sub-county e Kisumu County. E tok mare kod Kala TV, migosi Omondi Obiero, jagoro goeko mag tuke skunde secondary Siaya County, lero chenro mar wach. We are here today in Maseno School to complete our matches that unfortunately were not completed yesterday, following 1 or 2 hitches that brought challenges to the logistics of management. Migosi Omondi Obiero wacho ni okomor koda midhiero ma bende osebedo ka kwako tuke pacho kaendi anyalo to ng'egi ma kaluo ma bende chuno piem maket kod mago ni tuge counties goeko mamoko. We are here to get our representative in soccer, boys particularly, because we had some hitches with fan trouble, and that is why we haven't changed the location, so that we give the students the opportunity to get a level playing field to showcase what they have for us. We are doing this not because we really want it done like this, but because our focus is on security of our players, security of our coaches, and above all, security of our fans. Kakor kakore jata weche geko mag tuke sikund yawuoyi noero ma St. Mary's Yala migosi Peter Ojwala nonyiso mor mare ka bende ne oyango ni moko kuom tuke ma bende gisebedo ka gitugo to gin mage St. Mary's Yala kono. We presented several teams in St. Mary's. We presented soccer boys, we presented basketball 3x3, we presented volleyball, we presented rugby sevens, and all the racket games. In the racket games, we have several students proceeding to the regionals. Basketball, we were the champions and we are proceeding to the regionals. Volleyball, we also beat Odera 3 sets to 2 and proceeding to the regionals. Rugby, we missed narrowly to Ambira at the semis and we became position 3. No dhi nyime kod nyiso mor mare kotenre koda loch noero maket kod mano kosingo ni gin kaka The Black Saints gibiro rieny mar lich mokale tuke goeko rang'iny mar region. We met Nyagondo at the group stage, that is yesterday, our final match, and we managed to beat them 4-1. And as we go to this, our boys are aware and they are prepared that each match they take as a final. We played them, but we are not going to take anything to chance. We are going to play this match like a World Cup final. Ka bende korka kore jagoro Omondi Obiero to noyango ni Siaya County oseikore malich mokalo mar duoko kombe bura e county no ma Siaya anyato kotenre koda piem goeko e rang'iny noero mar region migeno mar bago jumbe 2 kowuok sani. All said and done, again for the last 2 years, Siaya County has been position 1 in the regional championships. And I think this time round, we will still maintain what we have been doing. We are going there to compete. We have students who are very talented. We have schools who have nurtured those students, and we are giving them the best platform so that they win and also showcase the same at the region. Ne Kala TV kowuok Siaya County and Justice Adoyo.